rach nadi. Kata mani osiptal kama intie kama ikawe yath no. Ok ginyal ng'eyo kaka ng'ama dhi pimo ni isechako muonyo yienda yaki dhi react. Mano gima ok ginyal assess. No doctor can assess that. Gin gimi to ka gisetimo ni counseling, ka giseloso kodi to nara koro dhi oro kisedhi ipimne mamau, ipimne nyaka kijana midak gono. Kore momiyo awacho ni disclosure kao time. Ok anyal wacho ni kise ayo hospital kisetiyo ko 2 weeks koro inyalo wacho ni ng'ato ok nyalre. Bro lure kaka in ngimani chal, to bro lure kata kaka iseyie, to bro lure kata kaka ng'ama idak goni en ng'ama chal nade. En ng'ama kowinjo wach to o chapni kose en ng'ama kowinjo wach to nyalo bet ba analyze to pod ubro bet. Tok tamna janyuol waseneno jonyuol mariembo nyithinde udi nikech osechako muonyo yienda yaki. Ting'e maber kabisa ni janyuol to koseriembi to koro chal ka gima piny orumo. Koro emomiyo kanyal wacho ni from point A to B kanyo koro i disclose. Kendo kise disclose ng'ama idhi disclose